Kaka uyueyo mar ariyo, Wilson oyude pacho tendo kod wechegi kinde ma nyathi kao ka ene simu kata screen time. Ene simu, ene TV, gik ma gitimo kanyo gine ma ging'eyo. Iwacho ni trends mag parenting, mano wacho kinde mano chao mane Maxwell bendo lero. Nitie kama wacho ni tech savvy parenting. Inja nyuol mung'eyo lony ma nyasani mitiyo gogi. Inyalo monitor app mar nyathino kata ka entiere dala. Imiye simu, inie tich, inyalo neno apps mo login, in gi access gi history mare, chat history mage kama entiere, ng'e gimo search e mbui mar YouTube kacha motiyo godo e kin gik mamoko mantiere karka. Ere kaka janyuol onego bed ni manage screen time abila gi, nikech mokwongo makiwacho ni ero onego bed ni yueyo, to yueyo ni en ng'iyo TV, yueyo ni en tiyo gi simu, koso ji yueyo machalani. Ero kamana inya to nikech nyithindo masani en adiera ni jopuonj seche moko miyo gi assignment ma seche moko nyathi nyalo ko sim to inongo ko odwan mondo o download app moro kanyo mana modhi manye weche mag somo mano bende okrach. Assignment imiyo gi seche moko be iwacho inwango ka omanyo answers nikech tinde nyithindo masani ong'eyo kabisa weche mag mbui. Koro inyalo nwango ka samoro odwaro mana yo monyalo konyorego i weche mag somo isim kanyo ong'we yamo nino. Koro mano bende okrach kimiye. To nitie seche moko ma bende koro nyalo relax, nitie nyithindo mohero cartoons, gik machalo kamago. Koro inyalo ka seche moko oketo gik mohero, nyathi ka nyathi nitie gimohero to nyaki monitor en to nyathini sim kokawoga. Ong'iyo ga go weche mag somo, kose ong'iyo ga go cartoons, kose ong'iyo TikTok, kose ong'iyo weche mage. To nikech nyithindo moko nitie mariek ma especially nyithindo mosedhi high school, inyalo nwango ka kimiye simu mokwongo gima bro timo seche ma imiye simbno, obro yawo kata mana ka gin weche mag somo modwa ng'iyo, temo ng'iyo nikech ong'e ni concentration mari pod nitie ni itemo ng'iyo enta ang'ono mong'iyo simu kanyo. Obro keto mano. Alafu ka pachi osedhi ni nyathicha to koro somo, to bodoki sites gi moko ma ging'iye weche gi moko ka. Ibo nwango ka nyithindo gin kod coded terms ma gitiyogo, inyalo nyathini Facebook, to nying motiyogo opogre ma kata king'iyo to kinyal ng'eyo machielo chande. Koro inyalo nwango ka kibing'e ni ma nyathini to inwango ka ji wuoyo ka. Koro mane matemo wacho ni gik aina gi onego jonyuol bedare very keen, ing'iyo kabisa to nyithindo gi magi mowuoyo ga gogi. Nikech nitie ndalo mwasebedo ka wadhi mentorship programs to ka wuoyo kod nyathi matut to ubro nwango ni nyathini weche mowachonu bro lead to gima udwa ng'eyo. To in ka janyuol inyalo upgrade mondo mi chope level gino koso inibet samoro gi gombaka ini mi wuoyo kuomi tikeni wuoyo kuomi onegi iwe eri olima chop kanye network ni chop kure kire magintiere ka nyithindo gi masani gi nyithindo masani gi wach gi tek. Nyithindo gi nyalo mi nying mokinyal ng'eyo kendo nyithindo masani gi in gi sim mamari to nyathino inwango kong'e simbno moloyi. Nitiere gik ma nyathi nyalo pandi sim kae ma inikia kaka inyalo yudogi, unless maybe kata nitie nyawadgi moro ma nyalo bedo go machiegni ma nyalo ng'iyo gigo, to nyathi nyalo keto gimoro e simbi mino kinyal ng'eyo. Mano timre. Nitie coded terms ma nyithindo mosebedo mariek go tiyogo ma ino kinyal ng'eyo, to sama en kodi to obethi maber kabisa. To gik manyalo miyo magi wawuogi weche machalo kamagi en bedo machiegni kod nyathi ma ugo kode mbaka ba iket pachi modwa rom kode bo neni miye that freedom ma oneno no okonego bed na pando dadi ama mami, onego beda kode thuolo mondo neni ni ng'at manyalo konye e future mare. Kitimo mano to nyathi bo bedo kodi thuolo makata ka wach moro winji school kucha ka ng'ato nyise to bro bedo ne mayot mondo mi upim kode. To kata janyuol onego bed ni nyathi kobiro to inyalo penje, igoga kode mbaka seche ma ni moods ma kodonjo ma gine mimiye gima mohero cha penja nyathi to un weche mag tinde weche ng'eny ikinya wuok kaka story ni school moro ncha winjo kilandi TV kae ni weche mag LGBTQ gi ng'eny, un to school no chalo nadi? To ing'e ni kichake kamano to nyalo miyo nyathino bed thuolo mondo mi go kode mbaka. Seche mowacho kamano tibro nongo information nyathini weche ma kamagi ong'eyo ama weche gi podokia ama weche gi osebedi skundgi ama podi kamano. Yes, koro miyo bedo nyathi thuolo goyo kode mbaka about the school bro bedo mayot. Ero kamano.